ni kata kinene kata kako chalo dongo chalo jensi koro miyo lek ma en go maber be warwako as young people gima da nyiso CS Mbadi in senior na e profession ni an junior ni lakini nyocha nitiere pachwa manyocha wasang'iyo wakwayi ni ng'igi ane matut ing'ege ni wach manyo wakedo go kabisa en weche mag mibadhi gi budget kako bedo structure nyocha wanyisi din tie pesa mang'eny mwalocate mok dhi konyowa gol gi uru nikech iwacho ga niya kinyalo bedo interested gi matin to kari nyalo bedo interested gi mang'eny to ok wanyal medi ka koro matin ni be pod ok wane berne omiyo wan kaka gi jopiny wacho niya choko osuru ok rach services must be delivered mane gima wacho kwa tieko ni kiyie to winje pachwa nikech kok iwinjo pachwa sani to nitie okang' ma koro wabiro make sure ni koro sirikal ne winje pachwa. Erokamano ahinya. Yuduru mos kawuok kuom jogo mawuok e kaunti ma Migori. Bernard Nyangega wacho ni amor maneno CPA Evans Oguto kod Sheila Anok antiere Osogo Kanyamkago Kenya ka olokre. Nyakuna mujang mane makelo e giko sa osekalo dakika 54 elojo iseluor gi jogo duto matudre godo Mombasa kod Kisumu. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch de Kisumu Kanyakwaro mokeo Nyakach Sango. Kete manaka.